Machiegni ahinya janeno mar LTN e thuolo machalo kama. Maendi en chenro mar dak achana. E thuolo machal kama niendi en kinde giko mag bet piny mos mar mondo mi iwinj ni ang'o ma wantiere godo e dak achana. Otieno ma tinende niendi ka antiere kaendi gi ja dolo maduong' mar Hope for Good in Christ, ma en kanisa mayudore e pacho kaendi, en Rea Mbewa. Wadwa loso e weche kaendi mane oor kaka magi kipenjo ma obiro. Kawuono niendi weche ng'eny motumo ka gi kacha ne Rea. Omiyo wadwa ni walosi mana magi nikech emomiyo dak achana nitiere. Samo ji kwayo mondo mi okonygi gi paro. Jomoko penjo, jomoko bende ng'adore rieko e chenro ni. Mane kaka kuku mar chenro niendi dwarore mondo mi obedie kinde duto. Maendi en Nick Okelo madhi ta chenro niendi. Arwako ni machiegni ahinya. Wabro chako achiel kachiel kod bende ma en twaka. Nerea ne ionge juma mokadho. To ne yo ni ne idhi pinje maboyo. Koro jo pinje maboyo wacho nang'o? Gimoso jodak achana te. Ne wadhi ne wuoth maber. Tieko weche manoterowa. Waduogo ka wangima. Erokamano. Kamoro mora ma intiere wabro chako gi penjo manitiere kaendi. Ma ji penjo mathoth ahinya. Ageno ni sa nyalo romo mondo mi wawinjie moko kuomgi achiel kachiel. Wach mantie kaendi en ni dak achana konya uru. Asedak higni 15 to pok wayudo nyathi. Ni koro gima chanda ni osiko ni achodo. To kata mana nindo oko ok anindo. Atim nang'o? Aol. An pastor from Asembo. Jethro. Koro jogi osedak higni 15 to pok oyudo nyathi. Koro gima chando bwana ni en ni koro osikni mani ochodo. To kata mana nindo oko no bende moko nindi. Ng'ama nindo oko kende machodo. Ng'ama nindo oko kende ok chodi. Mana to koro wanyalo wacho ni kwanjako gi kanyo, nindo oko no ok en chode. Jomoko nindo oko ng'ato dhi e tich, ng'ato nindo oko no dhi kata mana arita maliel, ng'ato nindo oko ne odhi kata mana e wuodhe moro kata e yore mang'eny. Ok ni chode kende ma ji nindo ne oko. Omiyo mano kende to kik kwan. Jachode to chode mo kata godo chieng' alanga to duogo ninde ot. Chodo to duogo ninde ot. Mane kaka en chode opogore. Kata kamano wach mantie kae ni higni 15 jogo osedak to nyathi onge. Wach mochako sanda. Kare pastors chodo nikech owacho ni en pastor from Asembo. To chiege neno no chode momiyo pok ginyuol. To ywak ni nindo ko pok onindo. Koro gimo chando wiya. Kare pastors chodo. Mano wach mogo wiya musmal ma winjo ka kora ke kuma ae. In ken pastors chodo? No. In pogiromo gi cases mag pastors ma chode kanisa gi. Gima chando chunya ni mago pastors. Giluongore but mago pastor ma Nyasaye yiero original. Ok apar. Koro duong kapo ni ne original pastor adiri pastor ma yalo yani pastor to kapar ka dichodi. Kinemo chodo mago mobandika. Giketo raketa kata oketi gin nikech gin go to onge luongo. Ok luonge. Koro yo pastor ni nyaka luongi. This is a call bwana. Ma ng'ato ok nyal wuok ni bedo pastor. Kendo kineno mobeta beta ma ok oluongi. To imeme neno kaka soro wuok kuom gigo. Yudo maka gi ng'ato mara nini maro medo dhako mara nini nikech it is not a call. Gino gima obo neno mani ber mondo bed pastor kata nying no mit ne kata neno pastors. Nyathi mo nyoko ani pastors odwano bed pastor nikech pastors yudo pesa kabisa. Koro jomoko be dhi because of dongo yudo pesa. Sija kata ayie but adwaro ni mondo ang'e ni kare pastor be chodo tieni mano pastor modhi because of gimoro to kodhi no luongi. To koro wach maduong' kaendi en ni higni 15 pok yudo nyathi. Koro kaendi bende pastor ni okunyiso ni obendo gombo nyathi. Mak mane wawacho ni koro jabathe chich kode ni koro sani endi no chodo. Nindo boko nindo oko. In fact chode to ok nyal tamo ng'ato nyuol. Kecho mang'eny nyuol mago nyaka rude to gichode. Koro chode to mama ni ok dimon gi mako nya ich. Koro one gibio lemnegi mondo Nyasaye omigi nyathi. Two gidhi hospital mondo non what is wrong in the gimarachi iye ka en ang'o. Mondo koro kata ka walemo to walemo ka wachomo jachiendno to ni winjo jachien wasefwenyi nyo yudi ni ngima kama.
To ka en dhako mok nyal nyuol. Kata dichwe mok nyal nyuol samoro. Gima aseng'eyo ni onge ng'ama ok nyal nyuol. Scientifically. Mano scientifically. Lakini kigod to onge ng'ama ok nyal nyuol. Dine ni ji ok nyal nyuol, Sara ok danyuol gini mokalore. Ana ok danyuol. Koro nyiso niya, e kinde moko nadhi lemo ne mama moro. To ayudo kotieko kigni kiadi kapok ginyuol, kiaboro kiadi. To okona ni nyicha gidhi osiptal. Ma doctor you confirm ni chuore onge gi to, onge gi nyodo. Koro kata gin gi chuore to gibi nyuol nyaka githo unless ni dhako ni oyudo dichuo moro oko mar keny. Kech dhako to ber, biro mana nyuol. Koro ka dhi mondo lemne to kona ni kati lemona ok wabi nyuol daktari ni osedagi. Ineno. Koro waraka waritite sawa mar tho ka Yesu duogo. Iwinja. Ta kone ni winjo nyaka chak somo Mumba. Pok ayudo ng'ama Nyasaye weyo moko nyuol. Never. Koro in gimitimna gona chungi piny mondo lemni mondo nyuol. To kwa na pana kako chonga piny. Ano selemna gi bishobe madongo, pastors madongo, joyalo madongo. To pok anyuol. In ok inyal lemo na manyuol. I say ni yes. Mago pastors madongo, bishobe madongo, joyalo madongo mantiere gi title mar lemo. But gionge gi Yesu makelo sani. Ana onge title mar lemo takelo ni Nyasaye moro. Nyaka nyuol. Mama ni nachuno mogo chonge piny shingo upande. Naketo lweta wiye, to lweta chaka golo lweta kaina chela kete pinyie, to chela kete ondinyi. To Roho Maler wachona ni kora we mundo chungi osegol tonge iye ka. Nyodo gole iyo rwake e chuore kuma ne chuore ntiti. Roho Maler wachona. Koro tieno no gidhi mako ich. Then ka chung tanyise ni Nyasaye wachona no segolo tonge iyi utero kama chuore ntiti. Utieno ni angunu makich. To nyiero. That night ema dhako no makich. En gi nyithindo ariyo machuo sani. Nyuolo mokwongo chako medo moro. Nyiso ni ya Nyasaye kadwa timo gimoro to kama ong'ade ni ok nyalore no. Ema Nyasaye donje to nyalore. Omiyo aparo ni wuoda Sembo kata e pastor ma Sembo kaka iwacho iwinjo dwoko koa kuom ng'ama jadolo wadu magi weche mantiere to higni 15 to ng'eny. Ng'eny nyathi bende chumbi mar keny. Exactly. Ka nyathi nitiere tedo ka keny no endo koro weche mang'eny gibiro nikech nyathi yo. Ng'eny ka nyathi onge to koro wang' weche bayo ng'ato neni ka gima bende koro. Moko be ywak en ywak ni koro ochaye nikech ok anyuol. Ochaye nikech ok anyuol. Omiyo Nyasaye yie to nego konyo ng'ato gi nyathi e keny. Kata ido mana chiel kamo mako duong' kar nyithindo 10. Iluongi min ng'ane wuon bas en gima duong' ahinya. An Anyango an kod penjo. Nyieka osebedo ka ringo to en emoduong'. Koro oweya kod nyithindo 5 mamage. To sama owuok oko wachi osetieko dweche 7 oko. Atim nang'o to en otiyo e ba. Dongo mama ni oyieri to ni nyieke nyithindo. Wanti wananyise nang'o owete nyithindo to watame mak nyieke to koso watame owede chuogni. Gimotim chuny ma Nyasaye miye ni chuny maber. Nikech ngima mabiro ok ng'ama chieng' no konye. Nyithindo moyie mondo oritgi orita nikech onge gima dang' otim. Kama tiye ba. Otiye ba mane ng'at dak e ngima moher. Dhako no amua ni eno dhi dak e ngima mar ba. Koro tiye ba to jal to dinete nyithindo nikech onyalo bedo kaka ng'ama ondiki mondo oti nyithindo. Lakini aywak mondo ebo yude mare. To samoro kwacho ni onge mare wacho mani nyithindo 5 miwene ka nyieke owuok sama owuok be ok owachi ina kama koro rach ne mama ni en ng'ama kowuok to dhi to ko wachi nyithindo to we chien nyithindo kaka somo dwa chiemo kaka dwa rwakre ni e wi nyieke ni okine ka mama ne wacho ni nyieke wuok kokia to dichuo to wacha ang'o nikech ok otumo kata kar chuore ka ok otumo kar samoro mano winjruok mar dichuo gi chiege mondo dhi otiyo or pesa gi cham to samoro meno miyo kende nikech ne gisewinjo ni gimitim abiro wuok mondo dhi ameny kel nyako moro manyarito nyithindo ok inyal ng'e. Anyango konyiso ka nitie dichuo ok owacho kema chanda ni nikech kapo nitie dichuo matang'o chiege mondo dhi otiye ba mano to donji onge dichuo matang' kapo ni en dhako mano wego ohala kata en johando ringi to owega nyithindo to wene nyieke to ng'eni nyithinde gi sama odong' gi nyieke ni to oro negi pesa ong'iyo gi ong'eni en kama to ng'ama owuok madhi tiye ba to sama owuok be wene nyithindo jwang'o ni kanyo ka gimain mane ni nogo bo ochayi ok onyisi no ochayi ok onyisi no mane gima rach. Omiyo gima mondo itim e dweche 7 mosebedo ko onge gieki in pidh nyithindo kaka ne reo nyisi mak mana ni ber mondo winje ni to chuoru jaodu wacho nang'o
wachni nikech onego ni ka ngima kama timre to nitiere wuon dala monego bed ni wacho wach ewi wachni endi wachni amae kaka an adware to wuon dala bende wene chiege dhi bayo tie ba ta iduogo kanyo nitie kasoro. In fact nying mar ba no kende makoro oseketho ba to ji tiye ok ni joma tiye ba te richo kaluwore gi statement ma nyako nondiko ne nitie kasoro moro kech owacho ni koko tiye ba oweya gi nyithindo to kowachi kore kotiye ba be iro nitie gimoro kanyo matin to mama manja nyithindo abich tiye ba to en gi nyieke tena en ang'o makoro thage ok samoro onge income koro dhi manyo pesa ba maybe kata ba kanyo be ok odhi nodhi chodo kana odhi madho kong'o to dwara pesa madokony go kothe you never know kinyal ng'eyo. Onge wache aparo ni manendo gima koro nya otim iwacho mane mondo opuonje nyithindo ke nyithindo kik oket kuom gi wach matek mano lweny mikinde taber mondo nyiso gi machuore bende wache wachni mondo wang'e kama jaduong' ni ndi ochung'e gi nyithinde gi momiyo yie gi ni mano en gima nyaka wang'e maler wang'e ni timre nade. Evans Ochieng from Nyakunguru ahero puonj mar dak achana ero kamano. Nyakunguru ndio koro kuri akeni nyaurura keni nyakunguru kanyalo wacho opak ruoth Nick Ginerea an Naldrin ne akendo nyako mane osegone dala kamoro to ne ok onyuome anto pod ane simba be wanyalo dak. Okendo nyako mane osegone dala mano nyako mane gi rangach mano koro gilonge mano koro dhako mano dhako mane gi rangae to bwana makoro oluonge ni Naldrin to pod ni e simba en siet ang'o mane otere mondo kaw ching'ato to pod otine ni simba koma nyiri mopong'o piny gi the truth ni gimuda ok unyal dak chik madholuo okay wachi ni chik madholuo ok uyie mondo nyiso ni kata ng'ama kendo ni duong' ni sama exactly ng'ama osedhi mogo dala mane gi rangae hapana ng'eni ma dhako moseketo mise mar ligala ka ng'ato chik en ni ng'ama dhako ok go ligala ariyo koro onge kama inyalo dake gi mama ni endi ka indo pod ino nyaka e simba samoro in kama intie simba ni endi in ng'ama kore kama ni kore dhako makore yudo medo wakendo dhako ni bok nyalo bukre ni ae rangach to duogo ni inde simba donji winjo donji omiyo gini chakuru ketho samene waloseni gik moko nitie ma ipima inena yani onge haja ing'e maber ni ok nyalre. Chik mano keti gi jaluo en ni ng'ama nigi rangach ema nyalo dhi ranga ng'ama chielo kata makaw jaode kata kapo ni otho mane ng'ama nyalo kawe mondo mi obed kode. Ng'ama osego ligala ok nyal kendo duogo ka simba ma kata imna sembo thuru to ng'ato nitiere loka karungu to wuoi pod ni e simba miyo moyuda sembo ni kata bed no ni nyalo kendre maber marom nade chik ok oyiene nikech osebedo ni en oseketo mise mar dala ma ochungo ligala ka ng'ato keto rangae machiso nyaka bed ni en dhako mane osenyaka nyuom mama no ema dwani roch nyathini to nyaka tine mon timre to nyathini be dwani wiyo yawre mano makosa omiyo gimutimo kanyo nendo chakuru weye gi sani onge chik moyieni kata dichiel mama no bende kawe mondo doge dalane imany nyako matin makore koa mondo ichago ngima ni e simba kanyo chieng' moro igergo dalani mondo luong ni ka ng'ane kata ka nyang'ane mano gol oko kabisa. An Efi kawuok Westgate Odemba mor gi chenro erokamano Nika adwaro ni ukonya wuonwa osenindo nyaka minwa to ne ok onyombo owetene bende osenindo tapani to adwa nyombo atimo nang'o onge gima koro tami nikech koro chik ma koro idwa luwo kaendi motegno onge tho osedonje kaendi ma jodala uchal ni onge chako ngima manyien koro mondo mi koro idhi nyombe yo modimbore moriere tir many dhogi nikech kata wuonu ma koro nitie macho ni nyalo genyo ni dhiang' onge to nyaka bede ng'ama miluongo ni wuonu onyalo tayi mondo nyisi ni gima kama ditim many dhogi kata kinyiewo idhi nyuom chiegi e yo mowinjore kendo nyombo ma flat maber kaka ng'ato nyombo nyombo moko
ma tinde ki jebres gi mahelu helu nyombi mondo ibende ilos kanyo na kama mayino tho gi baba ni moko no nyuome koro mi tich matek koro ibelos ne nyithindi mondo mi nyombi kaka owinjore masama koro nyithindi chieng' moro koro dongo to chopo kama gidwa nyombe to gido ka yo ni se yawo ne gi chon mano e dholuo maber. An alaro awinjo chenro adier mar wach en ni wuon dwasi wuon nyaroya mara ka ken ni wache nang'o okay onge wach matindo mantie ka en ni awinjo maler kod min ot Sharon ka wantie Kayole Nairobi ma Bonventure wuod ahero. Pastor an Victor Otieno kawuok Kisumo Awasi ne wachwanyore gi dhako dwe mar 6 to ne owuok odhi pango kende to asetemo gochone ok omak simu kata message be ok oduoki. Wasedak higni 7. Akwayo mondo iwuona kode namba ne ochiwo ni ka. Victor Otieno wuod Awasi omi tich makende mondo wuone gi chiege wuone gi jawadi mosedago 7 good years ne gichwanyore ma dhako ja odhi odak koro kende to chal nodwaro jawade ni ohere koro chwanyruok ok nyakoso moko bet ne gichwanyore koro mato gwanda wache onge kazi kwako namba nitapokea nitachukua neno namba nitachukua dhi los gi nyako ni. Wach machielo ma nitiere kanyo endo e weche modonjo sani ndi ni Helonika omamo kinindi mar Onyinyo Kagana Onjinyo Kagana DAK ACHANA mora sana kinindi chata kinindi nang'o donge jinindo to ywe koro wana pakarwok Nika an Austin Okelo kawuok Tiengre apoyo chenro erokamano amiyo Yesu duong' kuom wach ma uketo mondo ji otwagie kendo en adier ni en chenro manyalo gero ji. An kod duoko moko mag penjo ma jowete moko penjo to anyalo duoko mana ka uyiena. An jayalo Robinson Stanley jayalo kawuono ng'eny kawuono chenro ni manade ni jayalo medo biro An James wuod Homa Bay County ohero kochia amor gi chenro Nick kawuono jopo chenro Nick an Morris akungo kawuok Bande akendo dhako gi nyithindo 3 to mamawa ok dwa atim nang'o nyithindo 3 tete gichone ka nyathi dhako tere rachne 3 1 2 3 yani 3 duoke kanyo kaka min gi ok dwar dhako koro an be an min gi to une mine ma ka nyithindo biro gi mon to uyiero negi ni ng'ane ma ok ber ng'ane ma ber to wuoyi ni to osekelo dhako ma ohero nikech ohere gi daga min gi ok bi dak ne gi chiege te oro nyithindo 3 nang'o nyithindo 3 too much ong'eni bwana oneno na kama to ni man gi 3 ni maber samoro dhako ni obiro to miye luor kendo en dhako malong'o ing'eyo onya bedo gi nyithindo 3 nonyuol anyuola opore ne dalagi or onya bedo gi nyithindo 3 ni nawechwore wachwore adier ka gichwanyore nyithindo 3 to pore ne ng'ato nade nyithindo pore kama no mako ich klas 8 okalo penjo dhi e form 1 kodonjo form 2 chako mako ich oduogo nyathini dalagi ka irito ne kodonjo form 4 chako mako mano mopore koro mama gi to ok dware apani mama ni koro ng'iyo kaka koro janyuol ni nyathine ni samoro miyo ni ok bi konye nikech obine gi nyithindo mok rembe okekto gudi koro bro nyuol koro giloro kanyo gi nyithindo 3 koromogi koro janyuol kaka min wuoyini ebe nyaka wach ni bed ne mana malin nikech en bo gombo neno kothe nyikwaye koro owacho ni otim nang'o owinjo wach min koso dag gi chiege wan ok wadwa ng'ado ne bura to en be wiye mondo koro tim calculation koko tamsi mar okike kamae oyud ni koro gimo ng'ade motim kono dag gi chiege min gi ok bi dak nego oneno no winjo ni gino dhi kuodo wiye anda paro ni odaga kod dhako ni kaponi giwinjore kaponi berne
mak mana ni awacho ga pile sama iyudo dhako man gi nyithindo kamae, tim nonro matut, ing'e nyithindogi ni to wuonegi ni kanye. Gima wacho maendi, nyathi biro dongo samoro ni en ka kore kichako bi wuon nyathi chako luwo nyathi tichako pidho nyithindogi. Miyo kata ibedo gi kwe gi jaodi. Nick. Namba 2, winja wachna, nonro mochako timo matut. Kapo ni wuon nyithindogi nitiere, kuon mage gin kanye, dibed ni jogi dwarogi. Ke nyithindogi kapo ni gin nyithindo machuto, gibiro dok. Mae momiyo akoni ni Nick, ina ne mane yalo kes moro ka. Ni dichuo nokawo dhako gi nyithindo. To nong'ama tiyo maber mane chamo msara. Na professor. A professor. Mo puonjo nyithindogi mobedo dakteche, engineers and all the rest. Nyithindo manobigo. To kochopo kama koro jogi chamo msara maber. To giting'o min gi to gidwoko dalagi. Gidwoko. Magi gedo ni kucho. Jaduong' no dong' kokwakore nikech koro pesa onge, oretaya, nguvu ne te notiyo kuom nyithindo manobigo ka. Kumano an e ngimana. To wuoyino par diriyo. Ka nyithindo gi onge wuongi to kawgi. To ka en dhako mana kuom ng'ato. Bas, mano koro ikiloso. Dhako ma kuom ng'ato gi nyithindo adek to kik igorie. Mani wuondri. Jogo bro ibiro teko ni te ibiro olo kuomgi kae to gidok. Giweyi kanyo buga kaka Maroche wachoga, pasta Maroche wachoga no weyi buga. Omiyo mama ni samoro ok en wrong. Winje losane gi mama ni penjo to mama ang'o miyo gini ok ber ni. Samoro mama ni nigi wacho ng'ama duong', onyuli, ong'eyo ni ang'o miyo chunye chich. Mama ni ok nyal dwaro mondo gimoro marach otimre. Timreni nyathini ok omiyo winje wach mama ni bende. Tai bende ing'i chunyi to goche mowacho ni kage. Mondo mi ing'e to ere kama dibedie. Mak mana ni kapo nono ni ma dhako manowae dichuo moro to biro gi nyithindo adek ka. Ondiek kanyo endo to jogi dak go fuliza. Mane gima nyalo nyisi. Mane gima nitiere. Wach machielo mantiere kaendi. Mano en moro ni kanerea. Opak Yesu nerea. Nayudo nyako moro makendo. To nyako ni owuok odhi dalagi to ofundo lepa moko e bagne. Koro kana penje to wacho ni lepa to otamore. Lepa to tamore. Ukonya nang'o yawa. Koro wini yuago lepe, ok yuago kara dhako no dhi, yuago lewni. Ondiek twech dhako no dhi nigi twech. Nerea konye bwana ne yuago lepe, twech manyicho nogo malich sani koro konyalo go twech nikech dhako ofundo lepe modhi go dalagi. Mon moko bende gi roho. An kan dichuo gini. Tawene lewni ang'eyo manyien. Wene. Awene. Wene. Kapod ngima. Mano ok biduoki dhier. Kapod ngima lawa wene. Mane gimo nyalo nyisi. Amolanda chamo. Weya. Opak Yesu pasta. DAK ACHANA be oyie ni dhako mondo odonje od Nyasaye kokado wiye. Magor koro ima mondo ilernwa. To dhako donge mowacho ni dhako ni beni pidho wiye. Ok kwach kamano. Makmane ni ng'ama miyo onebeni ento yie wiye oyiene mondo mi obed mang'eny. Mane kaka Jo-Korintho wacho. But gima chando jowa en ni gikaw only one verse. Mumoki wiye kaka jaluono. Mane modhigo. To okosom contents mare. Moyud ni gini nochakore nade. Ka en Jo-Korintho mokwongo 11. Chakane Jo-Korintho mokwongo 7. Kibira miang' igori gimomiyo mano nodonjo kanyo. Puonjgi wa. Ok chake dichiel. Bo wacho. Chake kate Jo-Korintho mokwongo 1 tibiro mos werokni. Bibia mos kichopo 11 tiko no. Emomiyo namba mokwongo wacho ma to ka gike chapter mar 2 wacho kama. Koro ok idhi gi gimoro achiel. Tisome mikala 11 no igiga ne mission mondo iwinja ne ni to 15 to wachano. Onge wach. Iduoke nang'o. Koro gidhi gisom muma. Som muma. Muma ok som ka gaset. Muma som kin interactive. Yaw pachi mondo ro tikodi. Ok som asma ni muma wacho. Tuyo tamba kianade. Kana ngami ne miyo warning nuto na aben tika moso som muma mugike mamu moko ne tim ma. Koro werokni bi mos.
Nerea ma kapok wadhi e yueyo to iwinje ma. Nitie mama moro ma nigi chuore kendo nigi dalane to nyithinde dongo kabisa. Achiel ja university to moro ja secondary. Lakini mamani oseketho oda kabisa. Chuora ohero mamani kendo dichuo thiano na ni mamani jaber kendo modonjo kuome. Ma an ok achopie. To koto gima litna en niya, dichuo ni nyithiwa kode pok ochako skul. Kindly assist Maureen. An dhako to kado wewe, dichuo ni ndo wewe. Koneno chi ng'ato ma ng'ato rito. Ni modonjo kuome ma chiege ok nyal chope. Nyiso ni en moko rito chiege. Koro orit chiege mondo ne ka chiege be ji biro gombo. Macha dichuo che morito chiege ema omiyo gombo. Ariyo ne mano, chiegi makata lake ngiengore. Kora wang'e chwer pi oyweyo seche te. Mane mari mani yiere kind mon. Dichuo we bedo gi malili. Ati wang'e ngopi. To mane mare. Dongo no yiere. Makweno ni to wang'e pi wang'e chwer. Mo ywe. Kuri kunen. Kuro kaka wang'e dhiek no mane kaka ni yiere. En mano yiere. Onge ng'ama nochunego. Laki chalo lek mbeche. Nko wuoyo to gam wuok e daga mane chiege. Koro tim nang'o? Koro dichuogni ma wuoyo go dhako tango gi chandruok. Oksamu dhako ni bende Oja. Loso gini dichuo wachene mna mari. Sami loso ni dichuo dhako be ng'in tang'o momiyo. Tanga dichuogni dhiye dhako maduong' kamano to we kendo nyise ni dhako chako wiro mo to mo donje dende kabisa. Ento mare ni dende ong'akra ng'aka kata wir kata nyiewo ne mo ko wiro valon to ng'akra. Nade no ng'iewo ne. Ko dhako dichuogni bo chiege ni da mal to do tiang ma dendo yiech. Nikech pesa duto tero ka mama. Wach mari dhi nyime. Koro Sasa orumo adwa nitie kanyo mondo wadhi yiero ni wach sa orumo to wach be pod opong'o kora. Koro dichuogni orach. Oritie mare. Owire gi mo. Omiye mbuta moro cham. Omiye buluband ng'e ndugu del. Omiye buluband cham. Ong'iew ne chak. Omadh go chai. To ong'iew ne loson mo matin. Ong'eyo ne ka dend dhako ni ok liduogi. Mama in ba wuok kodi modho pi mang'eny. Ma ka dendi oyiecho ng'akore. To pi biro duogo dendi bedo mayom. Ng'a timi. Ma wenge ni gibed maber. Kaito ibed ng'ama neat. Maler. Morwakore. Mondisore. Ineno? Ibedo nyako makana ka chuori odhi oko to admire yuko ni yaora be korwako nanga. Ibedo atwech nyawegi. We beda mbe ni nyuol nyithindi pothindo. Mon moko bende kata konyuol. To sima anyuol. Adhodho. Ema miyo chuo weu. Dichuo rit chuori, rit chiegi. Miye gimoro malong'o. Inje ni dhako ya jaber. Dhako maduong' ma ndalna jaber. Nikech orite. Ma be bera kendo dichuo thiano ne chiege manini. Ing'eni dhako chalo jaber moloi. No. Dhako chorite momiyo oywaye. O attracte. In bende rit chiegi ni mondo ywa jomoko. Kata rateng, ting'eni kirite to bro bedo manyiel ni ka thuol moronch. Jomoko bro ching'ane dende yom yaw. Nikech okirite omiyi neno mag chuo weteni. Rit mari weri gi mar dichuo wadu. Wadu biro negi. Onge wach. Wach te ka ni Maureen wacho ni kindly assist. Ema wa assist no. In be Maureen lok patch omera bed maler. Kino dichuo ni kobiro. Tim gima ni poketimo nyaka ne tim ne gima pok ne timo nyaka ne. Ken romo ne ng'wech, rom ne kogoi kinje ki roma. Ka en duende ni dadi, baba, kiang'awa, tim mano. To kane pokit miye pi maliet, miye, yani many yo mora minyalo ywaye go. To kane in keto chiemo tiko ni, rasiketo chiemo. Kata chiemo biom, churi maomo, apana, lok patan. Bono ka dichuo ndo, dichuo tich ne yot maliet. Dichuo tich ne yot an man TV ka ok da puonjie. To dichuo tich ne yot. Kedwara mondo lokro duogi. Dakika chiel, tisekawe. Maureen ang'ilos gi nere yako chiwo namba ne bang' chenro ni endi. En wach malich ahinya ni nyithindi pok ochako kata skul. To chuori yware gi mama. Chuori yware gi mama ma sani endi jo university. Mano endo ing'eni en sani endi koro oyie ni mar mondo mi oketh ode. To oketho ode, yani oketho ute ariyo gi te. Oketho mar bwana cha bende. To mama ma bende ichodo gi bwana ni. Ebe pachiti. Kan tino chopo university. What is that? Ang'oma gombo mane puro ma. Mama maduong'. En gombo mane. Maguju chiende ibiro lemni. Piny masani iwacho ni piny agwambo, piny moe nanga. Iloro maradre. Piny tweleso.
idwaro maradre. Koro size no higano. Mano mama pod radore. Higano oradore. Samoro radre ni wuino. Onge wach wadhi yo kod duogo winjo wach maradruok manitiere kuom mine masani koro osebedo ka koro osejony. The Slay Queens. Mag Slay Queen man. Magi Dema Slay Queen. Onge Slay Queen. Magi Dema Slay Queen. Nyathini ni university matine 20 years okisebedo ka ine keny. Tibukri ka endi ni en koro ng'at ma koro ka nyithinde kore ka ido mondo mi koro bed ni mane ma koro chodi. Kendo ine dalani. Kethone jogi ki family margi mama no wang'e tek saidi. Kik udhi mabor. Mondo gino wuog e wi. Wane DAK ACHANA mae kaka samoro bedo ga. Machiegni e chenro mar DAK ACHANA oromna otini #DAK ACHANA kaka ing'eyo ni sani ndi ne wasepango to wado ong'ukre mana matin ne rea cards mag DAK ACHANA to gi bayo mwadhi godo e DAK ACHANA e gwenge onego bed ni chakre ang'e ni jakom ma Kandiege rito wach ni malich Kandiege nyama nyaka wachak godo makmani kalore wende gi chenro mag gik mang'eny e kama ji tiye inyalo pango mato yudo kamoro chako riwre to koro iringo gi moro chako monde kata kamano endo wabiro kanye manyaka wachakie omiyo beduru mna ka uluwo chenro ni endi kaka uluweno endo nikech weche biro bedo mabeyo wadhi nyime ka endi nerea injo kiwacho ni koro mine ma koro weni giradre to gin Dema Slay Queen mondo wae timbe maricho mama no winjo chwade to weche wadhi nyithine university injo wude sama nyathini university to chodo nyathi kijana nyathi poko di school to gi kochwade donge chode ni wich kuot molo kochwade mondo we ketho gi nikech nyathine ni be chodo moko oko e bo chodo moro what is that wude ma university be sani koro koro sani en ng'ama koro sero nyiri oko to koro min gi be ni chuo moko oko what is that wuon gi dala ni ororni wuon gi be ni ma okay dala ni okethore dala ni uwo dala dhano chamore ma kamoro lwenda ka love otho rumbi odhi te kamoro mora ka endi love koro ochuo chieng ai ya to iwacho ni ma dwaro del aina gi kabisa mama ni twado ma wil ma ko pache duogo to de chuo ko chako wuogo to ne rea penji ona penji wachi ngini gina doga na penji chenro ma DAK ACHANA kaka ji winjo kano wari malaika mane mai keje malaika opogre joro lejo nitie gi Agatha gin gi Kia Gabriel giaga koro magi to gin malaike ro mari magirni en ga mani in fact ropa ok ger en ni kano wara in fact ndalo mano warocha ni puonj kini mar warruok adimba anyora koro sama no puonja kini mar warruok to no donjo na serious nikech ni poda tin ing'eni ng'ama tin gimoro kinyise to kume bi koro no puonja gimiluongo na adiera mane giwer na wer mona adiera en ngima kiluwa adiera mar Yesu to locho dak kuomi koro aera adier an gik manywandore mafujo yani gik manono maricho mok minye gi Nyasaye yuduo ok mora adieri ok mora kaberu dilo yuagi gada kadel yuag igolo gi gilamo ing'en tilamo mondo kata del mariere lo taka mato teko luari piny olokata del ibiro gori piny ma ibiro ng'ich ibiro chapni ma kangichu dendi marami mani ng'eno kagoyi teko moa malo pura fadhali kanda kama mama ni bechode kama talamo Nyasacha mondo teko moa malo mondo mule in fact ok an gi roho makwi an ge yani chunyo era diera jomoko wacho ni nerea ni gi roho makwiny magara kule mundo nyalo gara pami gi muma milwar piny muma be okagogo ji ne ko puonja ni muma teko Yesu wacho ni teko duto polo kende piny osemia kora miyo koro teko wa mana iri Yesu ja Nazareth to lware lwete to tiyo ok ni mondo go muma en mana do Nyasaye kise wuoyogo koro we Nyasaye noti ya wajululwe niko na shida niko na mzee na ataki kufundisha watoto sasa naomba mnisaidie kivipi kuro wapunyi nyithindo gi yomi ape ni kivipi kosewa manja duong ni upunyi nyithinde hujasema wewe ni nani hujasema mzee ni nani hujasema usaidiwe vipi na Lolwe hujatueleza lakini paro ni kanyo to chuo ma doya mondo tim kama to tim maber dichuo ndike mumanik nika okirito jo odi tingama rachie moloyo ngama kia Nyasaye
Koro ka dichuo ok nyal rito joode, nyiso ni kata Nyasaye ogole e laini mar Nyasaye, yani Nyasaye ogole e kind joma Nyasaye ong'eyo. Koro onge enena kanyo ma iti pok olandi, lakini muma to yie ni ng'ato nyaka rit joode. Oherore ji duto to moloyo joode. Ka ok irito joodi to ing'ama rach moloyo, ikwedo yie mar Nyasaye. Koro joma chuo matimo gik makamago, rituru uteu nikech kata ihero jomoko oko to odi e giko mar wach. Inyalo nyiso jogo ni ang' seche anyalo timo gimoro amora lakini oda ema chako godo. Correct. Nopuonja theology Bible school kane ginene diploma. Nowachnwa ni nopuonjo gi bishop moro ni ka ng'ato nigi pesa mar 1/10, pesa moyudo, the first thing mokwongo golo, okwongo golo 1/10. The rest modong' ka en 10,000 tigolo 1,000, dong' 9,000. 9 gi magi te. Mi hakikisha ni rito jogi mondi odi irito kabisa. Kasto modong' kopone chiko ni moro dong' ekimiyo extended family. Nopuonja Bible kamano. Ni gima nyaka watim, wach manyaka wakwongo tim en ni nyaka gol 1/10. To modong' e tok 1/10 mano mara gi jooda. Koro extended family akonya gi modong'. Kase asetimo gini to dong' kiwango mo matin mar pesa. Koro anyalo miyo ng'ama chielo, miyo mamwa, miyo babwa, miyo waya, miyo wadwa, hivyo. But nyaka ikwongi mi Nyasaye, number 1, ikwongo 1/10. Number 2, jogi emimiyo mokwongo. Kisemiyo bas tawala. To kopo ni pesa igolo 1/10 kigol, modong' ni ok ibi joodi, isambaratisa oko. Mano momodagi. Koro jalni nyaka puonj nyithinde nikech okwongo golo 1/10, ochiw 1/10, to modong' opuonj nyithinde, to modong' ewi puonjo nyithindo ni ema koro mi jomodong'. Opuonjo maber ma gimichak imedo kanyo onge. Wach machielo mantiere kaendi en ni an Paul kawuok Oyugis penjo na en ni nayudo nyako to ne wadak kode e town. Kasto gidhi e center, nadak kode e town, kasto gidhi e center gigolo dala. But ne gigolo dala kod ng'ano, ka ng'ano be ok onyuome. Kora ka nang'o ng'ani wacho. An Paul ang' miwacho, an Paul kawuok Oyugis. Apenjo ni nayudo nyako to ne gidak e town. Nyako ni nokaw gi town kuma nodak gi jonyuol. Kasto gidhi e center ema gidhi gigolo dala. Kasto ka gia e town to gidhi gwengi to gikombo ot e center to giwuok e center gigo dala. Gine winje maber Nerea. An Paul kawuok Oyugis. Apenjo niya, nayudo nyako to ne gidak e town. Kasto gidhi e center ema gidhi gigolo dala. Ok gidhi e center magwengi. Koro korgi nyako. Koro nyako gidi jodala gi modhi ogo dala. Ok, matemo wacho ni noyudo nyako ni e town. To ka jonyuol nyako ni wuok e town, to gidhi e center mabut dala. To e center ka gisedak ndalo matin, to giwuok e center gigo dala ki. But ne gigolo kodhi. Ng'ano be nokonyuome. Ema ne gisewere, kasto ayude to an e Simba. Nokawo nyako ndo nyako ni okawo nyako mosego dala. Mano donga wasiwuoye. Kama mano erigo. Pola iyo ondokea. Wimore urunika, nyathi en gweth mar Nyasaye. Ng'at ma ok dwar nyathi to wachne. An amor gi chenro kabisa kendo upuonja mang'eny. Kevin Woodringa Kojuach, aneno mos kan tiere Mbita. Nick an IV, aja 27 years, antie gi nyathi mawuoyi ma jahigni 3, but juo juo maradogo. Chuo maradogo. Onge chuo, ndiko juo. Ok, manyisi ni kaluwore gi makoro koro chuo maradogo. Ng'eny gi nyisa ni ater nyathi ne wuon. Omiyo pod an kenda nyaka sani, but a big challenge. But ka uyudo ng'ama nyalo yie kawa gi nyathina ni,
nitakuwa sawa kwangu. Nyathi ma wuoyi ja higni 3 to korumo gi chuo ni nyathini ka mondo iter dalagi mondo koribi. Kizungumkuti mar nyuolo ich simba. Mano be ng'ama kwere no duok nyathino be wuonde nikech ka ng'ato heri to heri gigi te. Koro jomi yudo to wuondi to wabro lamo ni Nyasaye biro miyi dichuo moheri gi nyathino temo pache ok nopar ni nyathino ni biro. En aidho ja 27 years koro ogombo ni koyudo ka yud ne ng'ato en sawa. IV body tin bedo most Nyasaye wadhi miyi 27 years koro kuod nyako koro kotin. Kanyuole mano nyuol ko ja 24 years en ja 27 ocho neno tin nade. To senyuol men mam. Dong kata gi 3 years to chop 30. To ng'adwa kendi at 30. Mayo jikendo nyaka at 35 37 nyaka 40. Nyako ma ja 40. Why not? Dichuo be oyudo mo chal kode. Ma ja 40 be. Mo chal kode. Winjo ni chal kode. To 40 no indoka koro yudo miyo ma ja 40 ne biro chako godak donge. Koro mano in bende kari kanyo endo nyaka be ni dwa digni ndi. Nick, anaseneno dichuo ma ja 27 years. To kao nyako ma ja 33 years. Gidak gero hera. Subtract 27 to chiegi mamari. Kech pile dichuo munjo kuong'ne dhako. To ja 33. Dhako ni oluore gi dak maber. Apenji, kata ok oluore to giserore gi dak ibiro timane gima duong' en hera. Koda morne kaka simba to gisedak. Dichuo temi kawe nyako miloyo gi higa. Makoro puonju kaka joma chuo. Ere uru gi nerea magi joma koro mine koro losu kaka joma chuo. Wadhi e tent marambulu walosu kaka koro joma chuo. Ere gi nerea gin joma mine. Koro wawachuru wach mar joma chuo. An be ok ayie mondo dichuo onyum nyako mohewe. Good kara koro bie tent wa koni. Koro gima wapuonjo ka en wach chiel. Pile ng'ama miyo tegno piyo ne dichuo. Ka in se kendo ja 27 years ise kendo ja 33 years. Nyiso ni ka samoro dhako ni romo 40. In kore ka samoro in 33 years. Samoro in kore ka in ja 34 years. Ose nyoch machonge tuo more. En sani koro otie kogo. In kore ka pod kore kikwang'ena. Chuno ni kaendi idhi manyo mbeseni. Temembe kata koro se jony kamano. To ok obi yie ni koro idhi many mbeseni itimo kata ni koro imany nyako mo matin mondo mi dago. In bende sano koka teko ni ng'e. Bende sanje koro kino ka koro ka sani ni koro bede gi ng'ato moro ma bende mbasna manyalo ti godo. Manyalo dhi godro. Omiyo ng'ama dichuo tem mondo ikende nyako ma ihingo at least gi 5 years. Exactly. Kata boro. Kata bed ni 5 years younger than you. Untie kamudhi e ngima ka. Kata boro ber. Kata yombe dichuo kata yombe dhako gi 10. It's okay. Onge shida. Nikech ng'ama miyo dende ringo piyo to bro weyi kanyo. Agoro seti ma odhi mbele kucha. Paro ne be osetegno moselo mari. In idwa dak kode nang'o? Tiwacho ga ni dichuo en tat ot, en wi ot. Ka koro in mitin kata iko umri, ere kaka in wi odno. Omiyo ikawo ot mapek mohewi. Ikawo ot mapek mohewi to ni ne wuon ot. Koro gini turo goki ka ndima kaka itimri onge. Dio kori makori yok mani fi to kaka itim. Makata no ng'wony to gini yedho megoki. Omiyo en gima ne owachon ni ng'ama nyako ikawo moro matin ma bende bro nyuolni, ma bende bro dak godo, ma bro pidho ni nyithindigi ka gidongo. To indo ma ndima ja 33 years to in ja 27 years ni. Kuon mudhiro metin. Kuon mabendo gik mose ng'eyo osenene ngima ka ng'eny moloyi. Koro gimi bro puonje onge. Kaka umedo dhi gi ngima. Ndadho ne mar gombo dhi rumo ka win pod inti. Ka pod intiere. Chuno ni pod iboringo kendo jake go kendo kamachielo. Ochuni nyako be. Omiyo iwacho ni hera temo olote ok rach kihero ng'ato nyalo kendru tu. Lakini kaber ng'ato onego yude ng'ato moro mambasne magidongo go. Udonjo go e tiyo. Makedonjo inyono 40 kore ka jaber ni kar 30 31 ka 35 geri ka emokwae. Bas in gi dhako magala kiwuok go ni dhi nyono go kamoro kama oluonge weteni oluongi kata e budho moro. Idhi ka in gi chir. Acho ni adhi wuotho kuom wetena. Ineno.
to in mama idwa dhi go ma in ka ngidhi kuma ji nitiere kata kanisa to ikete kando usiku en obet mana kuma mine nitie Yini koni. in igwe sut kocha mano endoge gimotimo omiyo ng'ama dichuo tem imanye ng'ama ingo gi at least 10 years 10 years to ng'eny 5 years kadok piny berberi kata koro yudo miloge 10 years no sawa koheri tihere uyie mondo udagi daguru onge shida ma bro pidho ne nyithindo kendo bro ti kode marom oimre uru nik oimre uru nik nyathi manto wasewacho Kevin mara wasewacho nyise merikni lakini udi to ogimuon ala aneno githurwa kai man ngene ngano donje wangi thuru en kure bwana in thuru ni en kure ma nyise merokni en erikni ojo ni nyise merikni thuru ni en kanye to udi be kweni ogimuon od kwani nyise metete ke muono kone de adwa ni mondo chimi koro tiere gi nyiseme adwa mi nyiseme ka endi mapek kabisa adwa mi nyako ma iluongo ni Elizabeth Anyumba man en matron Obola primary school mano nyaseme ngere be nyako ndi adwa mi Lona Oyo mano nyaseme nyako ndi ndimo ni JPT mano bende nyako ndi magi nyiseme kora kwano ne mondo entie moro ni Rose Buoga mono wiye yawre magi nyiri makwond magi ntiere inene loth inene dongruok to be ogimuon samoro nikech nyiseme mang'eny ya kuonde ma ok muone kamimuone kamimuone ot tinde wigi wil go ahinya nikech gikia ni to ang' idhi manyo wuoyo kure gi lo mikuny mang' ibi muono onge koro muono ni endi to samoro thago nyiseme nikech kama giae ok gine kit muono aradha mimuone ni mana gima samoro pani koro thago bwana ni to thuru kae akia ni en kure ok abdog ne nyiseme ok nigi tegi beyo but majority kaka ng'eyo ni nyaseme to okdwar tugo nyaseme odok ruenyre en tough to mar ariyo nyaseme ong'eyo gero kare mar adek nyiseme nyalo bet ni kia muono nikech ei seme kacha ka ng'iyo mos ok ane kama tinde muone ota ching nana kata seme kata nyoro ok ane kama ng'ato kaka lo to koro keta ni chwade ot aneno ka gitiyo gi mtafare gitiyo gi tinde en kite migedo godo omiyo karach ahinya ng'at mano marach ahinya ogo rough cast to go semi ne moro ma smart mondisore koro nyaseme ong'ego dasta inyiera ng'one reya dongilo unya sembo kanye marito mane wachi dongilo unya sembo nyaseme ong'ego dasta koro miya nyaseme kam gimiye go dasta mondo okete otame go dasta ok be yoro nyaseme ler kaka pam Nick wan nyasembo to moloyo makanyikela kinyuomo to gin gimiyo chuo bedo mabeyo koni jomichuo beyo mane kaka ipakowa kata ine mana yudi iloko richalo puodho moriye buya te kawo nyar kanyikela ibiro bedo maber miwene owiri gi mo aya ai to chako iwachonwa ni wan kamo kendwa wanyolo mana ruodhi koro kiki pima gi nyaseme aheo by far nyiseme Matron Obola primary school kanyo Obola boarding primary school mano Elizabeth Anyumba gijitema utiyo kanya ni wan kanyikela walo koro pimo donjo kae indi nyasembo gi nyiseme wan wanyolo ruodhi to amiyo chuo bedo mabeyo jomichuo beyo koro nyiseme koro bupakru kendu nene reya nikech koro mando kutanga donje koro e pakruok ma joma mine kata ng'ato koro bero mna korgi niki gine reya awinjo maler tuda gi nyare wegi mane gi nyathi achiel no to ike en 22 ogochna an kisu man jahigni 28 joma bende dwaro man gi nyithindo be nitie mabe ok dwaro nyithindo bende nitiere koro obro gocho ni onge wach an John kawuok Uyoma mama moro oriembo wuode mane otedogo mane otego mondo iruon gi mane onyuole oriembo wuode mane otedogo odwoko iruon gi mane onyuole nikech onge kod pesa to monyuolo ka to nigi pesa ni mama moro e Uyoma ka nyathine mane onyuolo malwete ni nono oriembo dog ka babagi kuma ji odhiere to mane onyuolo ka gi koro nigi pesa mondo odong' mamiyo akene no Uyoma makanya nyathina
wacha ne wacha. Wanyolo mowuok e iya. Kato rondore en remba. Jono wacho ni mama ni ndi timo gimoro marach ahinya, nyathine ni ndi oriembo modok ir wuongi. Mano ok janyuol. Magi ko thagruok. Mama nok janyuol awacho ni. Magi atieno sandre kan tie nyaka ndi mama moro nyaka jilu atieno sandore. Atino sandore asana kata gima sanda atieno be ikia. Atino sandore kani nyaka acha. Atino sandore kapo ni no chenro ni endi. Kata kapo ni Isaya jama ugo neno chenro dango gochi ne atino sandore kamora mora ma untiere. Oburu nyiso gi ni ndie mama moro mok dwa joma sandore machiegni kode. Makata ka nyathine duko iruwo ni. In fact mama nok janyuol. Dongo tido gi mano ma wuode mano tido go yo. Dongo nyuole. Tema ko ni mano ok kit janyuol. Janyuol mang'eny richo kabisa. Ere kaka dariem nyathina ok joko miata konye go ka joka kia. Ere gi omi ariembo nyathina. Mama ne gi jachien. Koro Amina mano timo kamano nang. I don't jiki. It does not make sense. Ogolo kofi dhier machiegni kode gima manok ogolo. Mano mamichia. Aworo ni ma uyoma aluor gima winjo uyoma ndo mi aluor onge wache. Pastor an Godfrey ka wuok ahero anja boda ma total ahero. Awinjo dak achana mos kod jaoda Celestine. Maendi en kanyo endo ma en ahero kanyo endo kuchopo boda kanyo ka untiere umos na doti nya ahero kani kanyo mano nyako ma thiring nya tiyo kendo ya utende kanyo endo miyo ji chiemo osomo kata ring mundiek umos na jo ahero ma jo boda go Usni jo ahero ma jo boda anere bendo ero moso jo ahero ma jo boda tete kamora magintiere Brandley kutoka Wagwe na gotia makuzo wangu kama Efi Candy, Nancy, Kevin, Ann, Martha, Rose, Lydia na wazai wao wote wagote mambo wagote ni mambo kutoka Wagwe wapokee salamu. Tingeno ndike niya kutoka en KTK yani makisani yani mano mago text masani koro kiki kutoka moromo ndiko maful kutoka Wagwe. Sasa Brandley umesema umegotea makuzo wako wote kama Efi na wengine wote. Sawa, wamegoteka. Nikecho Wagwe wamegoteka. Or nwara nikeche na dona. Okini Wagwe wamegoteka ni soni gikao ogoteka o miyo gi mos. Koro wangu miye mos to kono bang mos wano. Ochino woda sembu nyiri kamera kavada una. Kwa hivyo Nerea amesema kuna fish hapo mko karibu na lake, kwa hivyo mumjenge fish kiasi, anataka apate fish toka hapo hivyo Wagwe, lakini watu wote umewagotea wamegoteka sana, kwa hivyo asante sana. Kana tieno ka uo KB Kindu Bay. Dak Achana sani donjo gi ma vijana ma serious. Anotieno ka uo KB jaoda no dhi to wuon gi ogochena ni mondo aorne pesa mondo oduogi to ka to kaseora paro kaseoro to koro okomak simba atim nango. Wawa pesa ni seoro wenewe dongo jaudi odhi duogo weche andu weche mang'eny. Okay, an Molika Kayole chwora ne okelo dhako moro alafu onindo go e od owadgi maduong' to en chogo. Alafu min gi omiye manyasi anto oriemba. Koro nyako mane ndo wuoyi maduong' nitie. Wuoyi machogo ninde od wadgi maduong'. Acha miye manyasi. Onge gitende manyasi. Manyasi mara. Ok gimo wacho, dongo wacho. Ai kosa miye manyasi to koro eriembo mama ni. Moli dogir chuori. Mago fujo. Dogere de chuogno. Mago yoma kabisa. Mother in law pongo wigi manyasi ma unnecessary. Gima dhene manyasi kanyo endo onge. Ng'ama tin ninde odo wadgi makendie. Maduong' emok duogo ot. Ng'ama tin mok dhi ot matin. To ng'ama chogo dhi odo wadgi maduong'. Maduong' ok dhi ot matin. Madage nyaka ge dhako kanyo mokende modage dhako monyuolo ga odo wadgi maduong'. Kanyo onge gima okethre. To in kane mother in law riembi dogir chuori los odi bedo nyako mayom. Samoro nitiere moko ma you don't give space ainagi. Ka en ng'ama do mondo miyo kendi moriere ne ok riembi. Mar ariyo be okopanda nyako nitiere odo wadgi. Do kelo ronyisi ni Celestine akelo ni nyiki. Koro welwuro nyiki Celestine. Moli welwuro nyiki dhi mondi kanyagana in Mikai ok yudiriyo. Omiyo dhia mondo inyonri ma chuori ni mato ng'ama
luor ni muoga ong'ama ngoro emomiyo kod chwo mitere gi nyako otero kowadgi ta ilos kod yuori maduong' ni bende mondo we support owadgi ni gik machalo kamagi mi luor mamari an Jono Koth awinjo chenro mos ka antiere Kibra erokamano ahinya ayiego an be wach mon thaga twak mit ndi an Moi wuod Asembo Boi awinjo maler ka an Boi ka kamano wuod nam mano wuod Asembo Boi tia kado kanyo ang'o momiyo dhako ich golo kuom chuore to pesa to ich pok ogole an Owas Ongas an Owuodo Yugis Homa Bay County. Samoro mana mari ne ma pesa pok icho gole pesa. Nitie mang'eny ma icho gole pesa. Dhako nitie ma icho gole pesa. Mana kaka icho gole kuom chiemo to gole kuom chuore ne ka gole kuom pesa. Magi pesa to kodwa. Ket na kanyo. To chaka ng'ok. Mano in moko dwari ok pesa. Pesa moko dwaro. Inda kwachi ni bede kanyo gi pesa no. Ket na kanyang na oro ko ng'ato duka. Okiora donga ntira ni churi. Tudongi dhiti tiwe na pesa. Tudonga ni churi kuri gimiro na mi chuth. Gato mundu kitogo. Atieko koro gi chenro diendi kuom sani endi ni kan George from Mbita DAK ACHANA nigi puonj maber saidi. Erokamano George ka intiere Mbita mano kelo e giko ma chenro niendi. Kawuono niendi omiyo ber mar mondo minere ichiw namba ni nitie joma dwa namba ni pok oyudo namba ni nyaka sani en wach malich ahinya. Okay, adwaro mondo achiw mos ne jo era mag DAK ACHANA. Kamoro amora ma intie, arwaki e chenro mar jo era mag DAK ACHANA. Ka in kama intie no, king'eyo ni in ja era mar DAK ACHANA, wach manyo wala osocha wadhi nyime beda mos. Ng'ama pok odonje DAK ACHANA, sami oro na namba ni ikona ni rwaka DAK ACHANA, or nyingi e kabiro yudi nikech namba ni okanyal manyi ge WhatsApp. Ka kamano to namba na 0720 403913 Bishop Nerea Mbewa. God bless you. Erokamano ahinya watieko chenro no gi kanyo kaka wuono anawacho ni adwa mondo mi achiw manoendo ma en puoch gi pak ne jo skul mag Obola Boarding Primary School mano nitiere e Iseme kokotel negi kod japuonj Ogeda Mr. Ogeda head teacher gi jopuonj manitiere kanyo kaka Mr. Omari gi staff stay nyaka matron Elizabeth Anyumba kod ji tema nitiere kuro apoya ahinya tich mutiyo Iseme kanyo endo kendo gedo ma igero kanyo endo ne nyithindo na eno kaen gidendo mamora omiyo apako thuru waseme tich matire samoro jogi te ok gin joseme ineno tich magitie mapako omiyo koro weng'iya gi neno ena mineno gono endo nikech chal gi medo mondo mi koro donjiri koda ni koro adok konchiel nikech an wuod seme dawe ok en kamano apoya tich matire kanyo omiyo Nyasaye mad gwedho tich mutieno endo ahinya medru neno DAK ACHANA sani gibet abeta piny gi neno DAK ACHANA tich maber to nyaka puo Obola kanyo tere nyathini ok ibiya gi rach erokamano.